Kaudhi chenro motimo odiochieng' ma kawuono duto en ni kamiti mar od bura mochung' ne piedho jotend migepe oketo jatend migawo mar pur mogwel Mithika Linturi tesre ewi digri mare kaachiel gi buche 35 maluore doho. Kata kamano, Linturi onyiso jokanyo mag komiti no motelie kod spika mar od bura Moses Wetangula ni buche maluore ne ochan kod piny owacho ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kaluwore gi chung' mare mar siro lwedo jatend piny William Ruto yiero mokalo, komiti no bende odewo dho Eliud Owalo ma tudruok gi lony masani ka Ezekiel Machogu mar somo bende ne odadhoge Ababu na Mwamba mar tuke kod Rebecca Miano. Kristo Wino losna report machal kama. You have a choice depending on your faith to take the Quran, the Bible. E odiochieng' mar ang'wen mar piedho jotend migepe mogwel, Franklin Mithika Linturi mane ogwele telo ne migawo mar pur emane en wendo mokwongo mar komitino. Kata kamano, Linturi ne oyudo ka od romono liet mokalo tok jo od bura kete orindi maliet ewi ong'weng'o mokwako digri mare mar mbalariany ma Nairobi kod machielo mar piny India. Linturi onyonore digri mare e weche mag chike kowuok e mbalariany ma Nairobi ler Kapamba. University of Nairobi. And when my studies were discontinued, were that I was doing my Masters of Law. It is not the undergraduate course I was doing. And I had been admitted to pursue a Masters of Law. And Mr. Speaker, I was registered that time. Let me make it very easy for you. Yes. Honorable Linturi. Yes. Do you have any dispute with the University of Nairobi that is alive over your LLB degree? None, Mr. Speaker. Linturi bende oket e ratil ewi weche mag bidhruok kaluwore gi buche maromo 35 ma itudego e doho. Kata kamano, Linturi otudo midhiero mage kod chung' mare e weche mag siasa ka oseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom tiyo kod okwach kich e sande kaluwore kod chung' mare mar siro lwedo William Ruto e yiero mokalo. Since everybody knows the kind of band relationship that I had with the NDCI and my political persuasion that, or the political position I'm taken in the last general election or since the handshake, Mr. Speaker, I was the complainant. I was the complainant in this case because this was a case of abduction, Mr. Speaker, and it's a case where people wanted to extort money from me. I must forget the pain, the persecution that I've gone through, and I have left to the conscience of all my persecutors and gone to deal with them, because there are many, as I will continue trying to explain, Mr. Speaker. Wach mar miyo jopur kothe ma olos kod lony masani mag GMO bende orwako Linturi e tago maliet ka jo od bura wacho ni cham mag GMO dhi hinyo ngima jopiny. Linturi odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ka olero ni onge japiny moro amora ma ibiro chuno kod chiemo mag GMO. Mr. Speaker, would also be able to take decisions and say, for example, if this is GMO, we can label the maize that you buy or the food that you buy from a supermarket so that when you go to your own supermarkets, you are able to identify whether you want GMO or not, or choose to die of hunger and not taking GMO. Bang' Mithika Linturi ne en thuolo mar Eliud Owalo mar nyiso chia kod lony mare ewi kaka odhi tayo migawo mar tudruok kod lony masani. Owalo osungo lony mare e chano chenro ka osingo mar chiero kambi mar posta od fwambo weche mar piny owacho KBC kaachiel gi loso tije ne rowere kokalo e weche mag mbui. I also wish that my performance, Mr. Chairman, as I conclude, will be evaluated on the basis of rejuvenation of the Kenya News Agency, revitalization of the Kenya Broadcasting Corporation, and revitalization of the Postal Corporation of Kenya in response to the needs of the market, while at the same time benchmarking with the global best practices. E weche mag somo, jatend migawo mogwel Ezekiel Machogu onyiso jo od bura ni piny owacho mar William Ruto
dhi chako ndiko jopuonj kochakre dwe mar achiel higa manyien. Olero ni jopuonj maromo 30,000 idhi ndiko e okang' mokwongo. Jaod bura machon Mabuda Langi Ababu na Mwamba bende ochopo e nyim komitino kendo yango chenro mar timo twak kod FIFA mar wito oko kuma ne omi Harambee Stars kod duol mar FIFA. My first morning in office, I will be on the phone with Mr. Gianni Infantino, the president of FIFA, to resolve the ban on FKF and Harambee Stars. Chenro madayo dho jotend migepe mogwel dhi rumo odiochieng' makiny motelo ne chwalo ripot margi ne jo od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.